outfit. Jomoko penjore ni jomoko paro ni samoro dipono nitiere gimoro midwaro e siasa ka momiyo koro itemo dhiro jogi mondo pod nie lemo. Ah? Ipoto ne ng'alemo. I'm the most followed owadwa bwana. Koro achak nyiso Nyasaye omiya platform. I have 11 million people here. Maka tweet kama ka Instagram ka oro Facebook to neno. Nyasaye omiya duol bwana. I don't need anyone behind me. I don't need any favor from everyone, from anyone. 16 years gi aseloso gima anya chamo gi nyithinda ka kendo kata gi chiega moro. I have everything I need. I don't need to no, kocho nyaka dhi e parliament. To onge gima kwan ng'ato mondo nini ondusnae. An amiamo Eric Omondi an kare. Ka make sure ni ok adhi maandamano kata ok adhi parliament. Anindo aninda maber, achiemo maber. Nyaka bed nyaka ti. Lakini sani e ji hinyore bwana. Stima mineno ni obed stima luxury, chiemo luxury, ot shelter luxury. Kin go to koro ichachala mudosi ni kichamo kuon. Aeto minister bwana biro bwana e TV to nyisowa ni mondo kik wacham kuon ni mogo onge. Wadak e piny mane? That is a staple food. Ijaluo bwana. Wan joka nyanam bwana kuon ema wang'eyo. Ochele ok wacham kata jowetewa jo bando. Okinya nyisowa ni ati ka mogo onge to chamuru nini. Eric idwa timo ma nyaka kar